mar blue economy gidhi biro kendo gidhi nyisowa gi tiende gi gigo magitimo mondo wane ni to weche mage manyien modonje weche mag nam monengo ji opuonjre sana joma mine mamanyo kaka ginyalo yudo nweng'o gi kendo mondo dog malo. To Damerisi wacho kanyo ni nitiere kaka joma mine bende itiego ahinya nyate weche gi mag blue economy. Tigrok ma kamano itime nono titime kaka kuonde machalo nade mar mondo mi joma mine mana kaka iwachako kwa wacho ni gin thothne gimanyo mana ng'injo matinde ni gintiere toke kocha rech kosewuok e nam kacha en korene toke orito mana jaboya mar mondo mi omiye rech gino mabende wang'eyo ni e dho wedhe mathoth wang'eyo ni nitiere gino miluongo kanyo ni jaboya wechego mag terruok mar mondo mi koko mi ng'ama miyo rech inyalo tiek wechego e yo machalo nade to gin tiegruok mage momiyo joma mine. Erokamano. Go Beyond Limited kaachiel kod Tom Mboya University nodonje agreement mar timo gimiluongo ni branding masterclass for women in the blue economy. Branding masterclass ni ok wadhi time mana e seche mag Madaraka Day ka, to en tiegruok ma wadwaro ni mondo wabed godo long term. Masa kasa wamanyo jogo mamine manitiere blue economy kendo gibiro Tom Mboya University kanyo kendo watiego gi e yore mopogore machalo kaka value addition nikech iyudo ni ng'enyne samoro iyudo rech to rech ni idwa ni use yo mapiyo koro iuse bei modwanyore nikech iluor ni rech dhi kethore bei mani piny. Koro magi gik ma wadwaro ni mondo koro wabed godo ni e seche ka seche to waluongo gi gibiro Tom Mboya University kacha wapuonjo gi ni value addition tiende nang'o. Rech ni inyalo chiele, nitie kaka inyalo boye mondo chope supermarket. Jogo matuoe weche mage monego utim mondo utuoe to branding ni itime nang'o nikech ing'eyo ni mano is one of the things ma mondo mi ibed ni nyalo uso rei kata mana giri moramora mopogore gi rech ochopie shelf mar duka kata mana supermarket nitiere migepe mopogore opogore manyaka ichopie mondo mi ibed ni koro giri ni en gi nyinge kendo inyalo kawe among gik mamoko mantiere kanyo. Koro tiegruogni nitiere organizations ma are willing to come together mondo mi gijiwa e yore mag pesa mondo wakony jogo mamine ma ok nyal afford. To bende wan gi classes ma wabro dwaro ni mondo joma mine manie migao ni ochul mondo giyud tiegruok nikech tiegruok ok en gima ok inyal ng'iye gi pesa kech information knowledge and power knowledge and teko. Koro e sechegi wasedonje mano to sama wawuoye ni to wawacho ni chopuru e summit for the 3 days. Kato koro bang' mano pod wadhi bedo gi migao mar tiegruok e Tom Mboya University kacha.